bed kare ni to koro bang' ma koro jopiny dwa yudo ang'o kata jopiny dwa neno ber mane ka koro wan gi Profesa Kithure Kindiki. Samoro penjo ni dibed matek duoko sechegi nikech jopiny ne ok ochako wachni nochak gi Mount Kenya leaders. Inyalo paro ka gine ma gidhi gibedo kamoro, ne gin sanja manyalo dhi 40 kata 50 moyier gi jopiny, to gidhi giwacho ni gin chakre sano jatendgi kaka Mount Kenya koro en Profesa Kithure Kindiki. To kanye ma wechegi ochakore. Koro jopiny tikele akela gi thuon nikech ang' onere marach ka jopiny okawo pach jopiny. Ka wadhi kata kinde mane parliament owuok ni ji odhi otim public participation, anyalo paro ne ane studio ka wacho ni public participation manotim ok en public participation, macha ne en gima chalo opinion poll kuom Rigathi Gachagua. To ok jopiny ema nochwalo wach ni gidwa ni mondo gol Rigathi Gachagua oko. So up to now jopiny is not in the picture. En political class ema readjust mondo gine kaka ginyalo sudo mbele kanyakla kata kaka ginyalo capture power e kinde mabiro. Number 2, Rigathi osedhi eto wach ni oserumo. So what for Kindiki? Mane question maduong'. Professor Kindiki nigi tich achiel maduong' ma migosi William Ruto jatend piny Kenya biro dwaro ni mondo tim. Makatiba dwaro to gin gik machalo chairing aibe executive order bro wuok from president mamiye gik monengo tim ka gi kacha. But kisiasa tich maduong' ma William Ruto dwa neno ka Kindiki otimo en riwo Mount Kenya kanyakla nikech nitiere part mar Mount Kenya manyo ong'ur ka igolo Rigathi. Mane tich maduong' politically monengo bed ni president neno ka professor timo duoko kweth ka kanyakla mondo giriwre ka achiel gi jo Kenya mamoko. Number 2, ok odhi bedo tich mayot ahinya ne Kindiki, but onyalo time nikech power kose rest e komi to inyalo manipulate kata inyalo tim a lot with that power. Ok an gadieri kama beteni ni jo Mount Kenya chalo kodwa kaka jo Milambo. Ang'o miyo dawach ni ok gichal kodwa? One, wanyalo bet opposition kata oko mar sirikal to wabedo gi chir gi thuon kendo wawacho ni wan sirikal no waonge be ok wadwa beti. To kan gadieri no gandawa modak e alwora mar Mount Kenya dibed gi chira bilano. Omiyo aneno ka dwe achiel koa sani yot mondo idhi ne ka giriwore kendo giungo Kindiki gite. Mano manyalo miyo Kindiki bedo gi advantage ni tich achiel maduong' politically ma president gombo neno kotimo en riwo Mount Kenya nyaka jok mane ng'urka obire kweth achiel. Onyalore nikech kit joka ok gin jok manyalo bedo oko gi chir mawach ni wan kata tendu no ok ochunowa.